Erokamano kuom medo keti Ramogi TV. Jatend piny Kenya William Ruto sidho okinde 54 e pacho ka osimbo mar okinde madongo kata senior councils e kar jot maduong' ma jatend piny e bor Nairobi. Moko kuom okinde mane osidh gin PLO Lumumba, Ambrose Rachier, Speaker mar od bura Moses Wetangula, Elisha Ongonye kod mamoko. Ruto kod ogai mado Martha Koome ojiwo okindego mondo obed lai manyime kelo lokruok kaachiel gi nyiso kido maber ne okinde matindo. Chris Owino nigi mathoth. Jatend piny William Ruto onyiso okinde 54 mane osidh kondo mar okinde madongo mondo obed ranyisi maber mar bedrock e apisi kaachiel kod bedo apara manyime e kelo lokruok pacho kae. Congratulations. You stand here today because you are beyond question, truly meritorious of the distinguished title of Senior Council. This is not only a badge of honor, but it is also a solemn recognition of merit, responsibility, and trust. Your conferment of the rank of Senior Council is therefore not accidental. It reflects your years of ethical practice, intellectual rigor, and unwavering fidelity to the rule of law. This honor also imposes on you obligations, and by being inducted into the rank and dignity of Senior Council, you now step into a calling of leadership within the profession. The younger generation of lawyers will continue to look upon you for guidance, not only in the legal craftsmanship, but also in ethical conduct. Okinde mago mane owal kod duol mochung'ne ng'iyo weche mag okinde pacho kae JSC oting'o nyaka Speaker mar od bura Moses Wetangula, PLO Lumumba, Jakom mar Gor Mahia Ambrose Rachier, Elisha Ongoya, Katwa Kigen, Mudhomi Thiankolu, kod ogai machon mar okile Nelson Havi e kind ji mamoko. You are called to safeguard our democracy, to strengthen our institutions of justice, to support necessary reforms, and to help widen the door of access to justice. Kaoloso e kindeno, ogai mar doho Martha Koome oparo ne gin bar migao mar doho kod okinde onego wuoth e twech achiel kaka yo mar miyo jopiny ratiro kaachiel kod nyayo demokrasia. I therefore challenge the senior bar to take the lead in mentoring advocates and in nurturing a professional culture where competence is inseparable from integrity. It falls upon you, colleagues, to ensure that the legal profession remains a guardian of justice rather than merely a marketplace. Koome bende ojiwo okinde mondo ket tiegruok mar okinde kaka lony ma omi luor ma ok sekta mar loso pesa. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Ramogi sigana mang'e ni bro dwaro ting'o wang'e nikech oganda jo Kenya osebedo ka luwo ahinya